Machiegni kendo nyakoro mga jong'ero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV wadhi mbele gi miyo weche manyien. Piny owacho ni kod chenro mar jiwo pur pamba e gwenge mopogore opogore ma pacho ka chenro manyalo kawo shillings bilion 50. Mana ka Edwin Okoth lero no moko kuom gwenge mayudre gwenge ma Siaya oserwaki chenro no. Pur pamba ma osebet ka yulo kuom thuolo malach ma bang'e to chwe opodhe gwenge ma Nyanza koro nyalo chier kaluwore kod chenro ma piny owacho mamalo ka oriwore kod 10 counties osechako. Jagoro mongirore migawo maloso mwandu Juma Mukwana wacho ni pur mar pamba ema biro jiwo chier mar kembe mag pamba ka jodak biro yudo ber mopogore opogore. Hii mwaka kupitia kwa Ministry ya Industry tulikuwa tumeweka 200 million ya hii mbegu. Next year tumeweka 500 million. So tutakuja next year tutapeana twice ama 3 times more than this. Tunakuja kujenga ginnery kupitia kwa Ministry ya Industry. Simunipe makofi kwa hiyo. Na tukishatengeneza ginnery tutakuja tutengeneze ka factory kidogo ya kutengeneza sabuni, factory kidogo ya kutengeneza, unajua kwa pamba unaweza toa pamba, unaweza tengeneza sabuni, unaweza tengeneza mafuta. Mukwana ne loso bang' tayo chenro mar pogo koth pamba mar siling milion 14 ne jopur e gwenge ma Ugenya, kama jotelo mag gwengego ne ojiwo jodak mondo ked mahino e puro pamba. Wachinu kae ni kodhi ni kila achiel kende pidho kama yo eka achiel. Kila achiel kende mar kodhi mar pamba pidho more than 1 acre. Koro komi kila achiel mar kodhi mar pamba 3,700. Osechiki ni kotingre malo ni imatin to yath migoye gin magichung'ie. Koro tiji en ni teko ni imagoli oko. E chenro no jopur ibiro med kony mag mbolea kaachiel kod yedhe mag geng'o kudni manyalo ketho pamba e puothe ka kaunti ma Siaya bende oseyango chenro maket kod mano mar pidho pamba. Ki irango budget mon go sani mama e budget na mokwongo akete wach pamba kanyo. Wach pamba makoro bro bedo pamba ewi pamba. Pamba ewi ndalo mogo yene chone ji pidho ga pamba makicha iwuok ratado ka to gine stoche mag pamba nyaka Siranga konde gi tene nitie stoche mag pamba. Pamba no kethre nikech ja pur pamba no ok yud pesa mowinjore. Koro pure to ok yud pesa mowinjore. Kembe mag pamba mane yudore e gwenge ma Nyanza osebet ka podho okang' maweyo jopur kod achiedh nade ka moko koro kwayo piny owacho mondo jiw chenro mag chierogi. Tunayo ginnery hapa ambayo ilijengwa na watu wa World Bank 2013 hadi wa leo haijaanza kazi. Pamba yetu bado inatoka hapa mpaka Makueni, pamba inatoka hapa mpaka Kitui, pamba yetu bado inapiga mguu mpaka Meru, na watoto wetu vijana wetu pia wamekosa kazi. Na hii Rareda constituency ndiyo constituency ambayo inatoa pamba ambayo iko na quality mzuri zaidi dunia mzima. Changamoto ambayo tuko naye, hizi mashini zetu zote hazifanyi kazi. Pur mar pamba pacho ka osebet ka medore kuom higni 3 mosekalo kaluwore kod kwan ma ogol kod KNBS. Tan 3,800 mag pamba ne ogol e puothe higa mokalo ka opim kod tan 1,300 mano yudore higa mar 2021. Edwin Okoth, Ramogi TV.